wan e fences, gino kik nuore nwa. Baba owach maber ni wadhi Kanan, pok wachopo Kanan. Samoro Kanan mwadhie ni pod oinga moro pe pod nyalo bete mag tables lokre ma wabed on the receiving end. Koro gima owacho, gima nyalo wacho ni waluw chik, wami obila notice mowinjore kaka gidwaro, to ka gineno ni, ni, ni nikech gin bende gin gi, gi maling' ling', ka gineno ni romono dhi kelo kethruok mar arita, to ginyalo dwoko ni a udwaro mkutano ni kawuono, to kaluwore gi maling' ling' ma wan go ok onyal timore, koro kik utime, to wabed joma maluwo chik ni a okwerwa ni kik watime kawuono, wabiro time chieng' machielo. To kik wagomb marach ne our neighbors nikech wawinjo maber, wapar ni wan e od glass ma be inyalo to sa asaya ma tables lokre. Koro katiba ma wan go en gima progressive, en gima dhi mbele. Wang'i kaka imedo bere, wang'i kaka relationship, winjruok kind josiasa, jo arita kwe gi jopiny. Nikech kaka tear gas no nogore no, mama manotero rech ne chiro cha, odok nindo gi nyithinde kech, nikech rech okethore, gima nodhi uso okethore, jomoko bo hinyore onindo osiptal, pesa midhi chul osiptal mane ok wapango, koro kethruok ng'eny ka gima aina no timore. Wamigi thuolo, freedom of gatherings, freedom of speech within the law, ei chik kendo mowinjore. To kik wagomb rach ni wan ne wasewinjo marach. Litno kik wagomb ne to our worst enemy, nikech no lit. Ka baba, the worst part ma waseneno ka babwa Jomo Kenyatta kigo jowuotwa gi bunde ka wachomo Uhuru Park, it was very sad. To kik wagomb gino mondo timre to our worst enemy. Waluw mana chik, kwe obedi. Notice ni kichiwo ne obila. Depo ni